Erokamano Ramogi kuom miyowa thuolo mari. Wan bende Ramogi TV waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago, to mokwongo wawinj mago ma wamiyo pek. Kitia ya nyuma, so nikapata kuna majamaa wanajaribu kung'oa hiyo mlango. Didisha ndio sasa wakanitolea hapo. Then wakaendelea kusaidia watu wengine. Jiabicho witongi magi masira makoch marapaya alwora ma Limuru kaunti ma Kiambu okinyi makawuono. Adiri makende kichako Makongeni wachomo pi mo sani chupo nyaka hospital kamane losa payano nuchodo wadhi nyaka Sokumjinga. Sirikand kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar kedo gi nok mar pi mathoro kwako kuonde dak e bomano. To nikech mbunge nyoloro ne onge abujo koyeni luongo bura ma party South East Lego to kod North Lego to kod West Lego emomiyo okanyal wacho nokoth oyombo. Liet mar siasa pod nenore kar chung'o bura ma Lego Usonga bang' koko wuok e ombulu ma kor gwenge mano bagi gi duond buch ODM. In gi thuolo mar oro ote machuok e laini marwa mar ote machuok 23600 machiegni. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Ji abich owito ngimagi e masira makoch mar apaya e alwora ma Limuru kaunti ma Kiambu okinyi makawuono. Nyamburkono ne ringo chimo Kijabi kowuok Nairobi kendo wachore ni nobayo kapok onyumore e bugo. Ji ariyo notho kanyo kama moko adek to ne owito ngimagi e kar thieth kama ne oringie kodgi. Masirano notimore mana kilomita 1 kowuok kama nyoro ji adek owito ngimagi e masira machielo mar apaya. Kitia ya nyuma, so nikapata kuna majamaa wanajaribu kung'oa hiyo mlango. Didisha ndio sasa wakanitolea hapo. Then wakaendelea kusaidia watu wengine. Then we were put in one of the vehicles from Likana Sacco ndio ikatuleta hospitali. So we were from town going to Kijabi hospital. Madereva wanaenda kwa spindi ya hali ya juu sana na wengine wako kwa simu sawa. Tungewasihi tu madriver Kenya hii watembee, waende ile mwendo inastahili, waeke ile distance inastahili na wasikue kwa simu. Na pia tungeuliza the Ministry ya Transport and Communication, wanastahili sasa warudishe zile maneno za michuki. Watu wabebo wale wanastahili, madriver waende ile speedi inastahili ya 80 na pia wasiende wakigua na maneno na simu. Kapod mana weche motudore gi masiche ni ji ariyo wito ngimagi bang' nyamburko kido mar pickup mane ginie iye ling'ore aora ma Nyamindi e ulalo ma Gishoro e kar chung'o bura ma Gishugu otieno mokalo. Pickup no noting'o bepe manotero kamoro ni Kiamugumo e seche ma brek mage nolal mito bagni moling'ore e aora. Obila lero ni pickup no ne nigi ji abich e iye ka adek kuomgi nodum motony e lak masirano kama moko to pod omok e aorano kaluwore gi tut mare kendo kaluwore ni aorano nopong'. Nyaka sani pod imanyo kaka inyalo golo ringre ji ariyo manonimo gi pickup no. Jogweng' ywago chal marach mar apeyni makono magiwacho ni geche mathoth oseyude masiche mathoth mag apaya e kinde mokalo. Usiku kuna gari ilianguka kwa hii mto Nyamindi na ilikuwa imebeba mbao, ilikuwa inajaribu kupanda hii mlima ikielekea pande ya Karuso. Sasa ikashindwa na kupanda, ikarudi nyuma, ikaanguka kwa mto. Saizi shughuli ya kuitafuta ndio inaendelea. Kwa hii daraja hakuna baria, so gari haijapatikana, hatujapata watu wa kutusaidia kuitoa. So tunaomba wenye mnaweza tusaidia kuitoa huko ndani, mkuje mtusaidie tuitoe kwa mto. What happened is that there was that accident. The unfortunate thing is that our roads are terrible. That person wanted to go to the other side because the other road is not passable. We are only requesting that if somebody would come and think about us, because we are lost. We have nobody to think about us. The roads are bad. There are so many garis. So if the roads were okay, that accident would not have happened.
Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K kod jotelo mamoko oyuoro romo mar ariyo mar dhialo sigand jatend piny machon mosenindo Mwai Kibaki e buore Nairobi. Jotelo moloso opako Kibaki kaka jatelo mane muol kendo mano miyo luor jowetene. Gavana machon ma Makueni Ngire Kivutha Kibwana opoyo Kibaki kuom miyo Kenya katiba higa mar 2010 kaachiel gi chiero uchumi mathurka. Mae kaka chenro no dhi nyime. Know what historians will write about you. What will be your greatest legacy? They would have a hard time because they would wonder whether free primary education was your greatest legacy. They would wonder whether the phenomenal infrastructure development was your greatest legacy. But I told him, Your Excellency, I think your greatest legacy will be the Constitution 2010. All we need to do as a country is to remain and to protect that Constitution and to implement it fully and faithfully. It's being violated time and again. It was violated last year on the 25th of June when young people, the Gen Z, were slaughtered, demanding for accountability, good governance, and an end to corruption. Yesterday I was in Nakuru as a lawyer acting for Butere Girls. We are not talking about the Gen Z. This is the Gen Alpha. Kids, children being tear-gassed, being injured, being denied one of the most fundamental freedoms in that constitution, freedom of expression. A child should be allowed to express themselves freely, not as a favor from the state, but it is a constitutional protection of our children, nationally and internationally. So as we remember Mwai Kibaki, let us remember to remain and to uphold fidelity to our constitution and to get in place the right leadership in 2027. Thank you and God bless you. I think Ambassador Muthaura, please come and say something. We look upon you in public service. You are such a mentor. Thank you very much. Yeah. Thank you very much. I really wish to congratulate very much all those who have organized this event. Sometimes in Kenya, we forget our leaders. And what we are doing now is to make sure that we don't forget our leaders. Through appreciation, we become visionary so that we are able to do more and value our contributions to the country. I want to say that the professors who spoke to us about Kibaki, I think they spoke very well, but I think they forgot a few things which would have even made their presentations very strong. And this is education. I think Kibaki made a great impact in this country on education, not just primary. You know, because the party came with the free primary. But soon after that, Kibaki introduced free day secondary so that to expand, the middle, the middle education. So that really expanded education in this country. It did not stop there. He also introduced Tibet technical education so that every county, and to have a technical institute to empower people. More than that, he grew up, expanded the university education from 6 public universities to 22. And soon after, the number went even up to, I think, 33, 34. So for me, the impact that Kibaki has had on education is really what is
transforming this country. There's no doubt. Sometimes we get a bit worried about the youth in the country. But the youth has been empowered. So we have a responsibility as leaders to make sure that we act ahead of the youth by expanding the economy. I'll tell you how, when Mungiki became a nuisance, when the Ministry of Youth was created, was in response to the Mungiki menace. And we realized, Kibaki realized, that a lot of these people, youth, are idle. What we do to make sure that they have opportunities for employment. So what we did was, to take care of the youth was to expand education, of course, so that they stay in school longer and they are more technically empowered to do that. Then, on top of that, he really identified the sectors that needed to be expanded so that they can create more jobs. At that time, Nairobi, there were no high-rise buildings. In fact, we used to have Nyayo high-rise somewhere near down Nairobi Dam, Nyayo high-rise as more estate. There was Kariako, which was done very early, and a small high-rise also estate in Outer Ring. We didn't have high-rise apartments. So Kibaki opened up Nairobi for high-rise buildings and multi-purpose, multiple use of buildings, not just residential. You can imagine Harper Hill were just bungalows. How many people are in Harper Hill in bungalows in 1 week each? How many people? Places like Kilimani, places like all these areas around Nairobi, even Parklands, Westlands, Lavington, they were just bungalows with very few people. People having just 1 acre in one house, a family of 2 or 3. So you opened up and they look at Nairobi today. I mean, all these high-rise have created those jobs, a lot of jobs. So really what I'm saying here is that Kibaki really valued think tanks very much. That's why the Economic and Social Council could come up with various options. Sirikal kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar kedo gi nok mar pi ma thoro kwako kuonde dak mopogore mayudore e bomano mar neno ni jopiny e kuonde dak ma kamago yudo pi maler kinde duto. Chenrono motisi ni Last Mile Water Connectivity Project geto mar neno ni kuonde dak mantiere e alwora ma bomano duto yudo pi kendo geto tieko nok mar pi ma thoro nene bomano ma thothne ikelo gi kethruok mag odundu ma keyo pi maler ne jopiny. Chenrono itayo kuonde dak mopogore kaka mano ma Sofia, Makongeni, Got Rabuor, Shauri Yako, Kapita e kind mamoko. Jagoro mar kauntino Bernard Muok mane otelo ne apisa mamoko mag sirikal kauntino e timo limbe kuonde ma chenrono idhi e nyime okoni giketo maino margi e tudo odundugo te. Estates mag Homa Bay mangima kwaluwo gima ne jatelo marwa Her Excellency Governor Gladys Wanga nowuotho kama e dwe mar achiel tarik 26 kanowuotho mong'iyo weche mag pi ma Homa Bay noyudo ka estates mang'eny ne nitie gi shida mar pi. Shida ne biro koluwore gi pipe magwa manoseti ahinya, moko nokoketi higni moko mosekadho ma kod ok nyal ting'o pi maber. Kata wantiere gi weche mag loso apaya yore mag Homa Bay magi osebedo ka ketho pipes mag pi matero pi. Wuoth ma watimo kawuono ni en mar confirming ni to be tijno timore adier.
Adieri makende kichako Makongeni wachomo pi mo sani chopo nyaka hospital kamane losa payano nochodo wadhi nyaka Sokomjinga wamiyo jochirogo pi area ma Shauri Yako from lower Shauri Yako middle Shauri Yako nigi pi area mar Mbuni waketo pi e plot ka plot. Omiyo agoero kamana kwa Homa Bay mondo bed gi horwo kani poni samoro pi pod ni kodi mabor kaka ng'eyo nitie estate moko mabende pod yuago pi pok pichope maber nikech weche mag gedo masani mag apaya madhi mbele kuonde mopogore opogore e chuny boma wakwayo ni mondo gibed korwa gi horruok matin gimbende wabiro chopo kuomgi machiegni. Jochiw thieth e bwo Universal Health Coverage e kaunti ma Siaya omonjo lok tich mar kaunti no ka gidwaro mondo ndikgi e yo mongirore. Kotelnegi kod Geoffrey Omondi Oyange, jochiw thieth go ywak ni gisetie yor orak kuom thuolo mar higni 5 gino makata chike matayo tije e pachoka ok oyie godo ka koro gidwaro mondo kaunti no ndikgi tich e yo mongirore. Bende giywago omenda gi mag aeri, okumba mag thieth kod omenda mamoko mosebed king'adogi kuom higni 5 to pok otere kuonde mowinjore. Caleb wacho ni gisehore kuom thuolo malach kendo sani nyaka koro winj dwaro margi. For today we've just come here to press our issue on permanent two things, that is permanent and pensionable and the gratuity for 5 years served, and actually not two but 3 things, and the remittance of the NSSF that has not been remitted for the last 5 years. And what we are requesting as UHC, we need nothing but PNP, because the choruses and the promises are enough, and we have graced this meeting more than once, and things are happening in a way that whatever we are told and whatever is happening, they are quite different things. The moment we agree here on the date, then when that date comes, we will sit and we will give you update where we are. Now, having said that, allow me just to concentrate on the PNP. All these groups which have been holding strikes over a period ranging all the way back to 1 year at various levels, they have never forgotten UHC to include in their list. Whether they are doing it for their specific individuals or for all of you, it just means that is camaraderie. That means they have not forgotten UHC, whether it is the clinical officer UHC or the other ones. So everybody has talked about it, and that is in public domain. Yiero makor gwenge duond bura mar UDA ichano timo odiechieng' makinyi e kaunti ma Mombasa. Moko kuom jogo molab dhogi ndong' ne kombe yiero no dwaro mondo yiero ma kamago ochor nyime ka giywago mibadhi mokwako yiero no. Giyango ni nyaka sani pok giyudo ler moromo ewi yiero ma kamano, ka bende gichich ni chal ka gima nying moko kuom jok ma gidhi piem godo osechwal ne jok matayo yiero. Jochungo bende okwayo tend duond bura mar UDA mondo donjre wachno e neno ni yiero go otim e yo makare. Na hii list inamaanisha hata election ya Saturday itakuwa haina maana, itakuwa tu ni formality. For that matter, tumejiondoa sisi, tumejiondoa kwa upande wa hiyo election, maana si proper election. The most important thing, hiyo election iwe nullified na isiendelee. Wamechukua zile data akawapatia, wanapigia watu simu mpaka delegate wetu, wanawaambia kuwa utapigwa kura na washajipanga, kwa sababu kisawa lazima sisi leader ambao tulikuwa tusimama tuitwe, tujue vituo ni vingapi na kina nani wanasimamia hizo kura. Ni kuwa wale baadhi yetu tulikuwa tunashindana nao, wamesema wameenda Nairobi, wamepeleka majina na wamepasishwa kama wao ndio viongozi. Sisi tumesema hiyo uchaguzi hatutaki, na kama haitapangwa na ipangwe na njia nzuri, tunaona hapa itakuwa ni kuchezwa na itakuwa ni kuchezeana. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wakaw yweyo mokwongo kapok wadhi e yweyo. Erokamano Dr. Leonard Ochuro wuod Rangwe, iwacho ni luwo Ramogi TV kendo ijiwo jokanyo mag ODM duto mondo nyamana kwe e kinde ma idwa teg chama nieri ma onge koko. Kaito machielo bende
weche manyien chopo no yo makare gwenge mag Sakwa Bondo Puoch gi Pak ni Ramogi TV. An Honorable Rogers Roy Awuora mar Bar Kowino. Derepe mondo dogi e skunde giwe okang'e gimindiko maber. Mano John kawuok Dandora aparo noloso kotudore gi weche mag masiche mag apaya. Moko bentie ma samoro inyalo geng' kech kapok iwuok nyaka ing'i break kani kare. Kaito Mama Gian kawuok Limuru, masiche mag apaya tieko jowa ruotha anwa malo piny orumo. Kaito Morris Dianga wuod Kamgundo wacho ni jakabla kane ni maler timna mos no wadwa Adeko Koth kuom nindo mar min ode. Kaito ng'ato wacho na I want to join Ramogi. Akano dwa join nang'o kaka jalendo kaso. Aya, kaito mogik bende Martin Ochieng Lago kawuok Rwea owacho na neno Ramogi TV maler an gi mama na Nyalago. Kaito Isaya mar Homa Bay waneni maber gi nyaminwa Dorothy gi mama wa Silva. Wane yueyo matin waduogo bang' thuolo machuok. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, home of discount. Geso tarika pagariyo dwe mar ang'wen higa mar 2025 Kenya Medical Association koriwore kod Dr. Joseph Aluoch to kod Ramogi FM kelo ni free medical camp mabiro bedo Sawagongo High School manigem Siaya County. Biro chakore saa 2 okinyi. Ibiro chiw thieth kod yedhe nono maonge chudo mora mora. Kain gi penjo mora mora, yuana tole namba 073999 Siaya Medical Camp. Kokelni kod Kenya Medical Association kod Dr. Joseph Aluoch to sir kod Ramogi TV kod Ramogi FM. Wanere ngeso saa 2 okinyi. Kick bye. Ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Aridon walos chiemo mane? Ilos gimora mora midwaro we baro wiya. Ini hero chanda hinya. Wuogane kai. Dani bendingen en noya nyamaracha hinya. Enyem jite. To bende nowacho ni an ka aonge anyuola mora mora. Nokuodo wiya marach. An? Iparo na onge tich moro machielo? Tija en mana tedo ladu ni anyuola ni te, ha? Ntie box ladu kacha. Machiegni kendo, jatend migao mar alwora Debra Baraza okwayo jo Kenya mondo oket maino e pith mar yien to moloyo mago mag olembe e kindeni mag koth ajiki. Baraza mano otelo ne pith mar yien e skund primar ma Ikonyero mantiere e kaunti ma Kakamega owacho ni sirikal biro neno ni nengo mar koth yien kod mag olembe mipidho oduok piny maneno ni Kenya ochopo e dwaro mare mar pidho yien bilion 15 kachopo higa 2032.
to invite all Kenyans to come and grow trees during the current long rains. I urge every Kenyan to grow at least 100 trees for this season. With this, we stand to be counted, and history will judge us positively for the big move towards our ecosystem and tunaanza safari ya ushirikiano na wakuu wa wizara ili tuweze kufunza jumuiya mbinu mbalimbali za kuchunga mazingira na manufaa ya kupanda miche. Tutawasiliana na wakulima na waziri wa msitu kuhakikisha miche zote zilizopandwa zaweza kumea hadi ukomavu. Kwa kumaliza, tupande tuko tayari kuendelea kuwa mshirika mkuu wa serikali katika kumudu changamoto za kilimo za mazingira ili tuhakikishe Kenya yetu ni ya kijani na yenye uchumi imara kwa wote. We collaborate closely with the Kenya Forest Service, Rhino Arc and Safaricom, and as a result of that collaboration, we are fencing Kakamega Forest. And we are beginning to see the results because there is regeneration of natural biodiversity that had since disappeared after some time. The indigenous trees that are used for medicinal plants have also started coming up. Manakini machuoka po jatend migao mar arita machon Laktar Fred Matiang'i duogo pachoka mar keto ayanga dwaro mare mar laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro. Riwruok mar rowere kod jok mamine mawuok e Kisii kod Nyamira koro ogolo kwayo ne jatend doho machon David Maraga mondo riw lwedo Matiang'i. Kane giwuoyo e boma ma Kisii, riwruogno bende okwedo jogo manie sirikal maketo ketho e wi Matiang'i mar mone laro komno, ka bende gidwaro mondo mi jotelo mawuok e gwengego owuo e duol achiel. Kusema Maraga aweze kustep down ni kwamba Maraga naweza sema yeye bado hajaingia politics sana. Kwa hivyo sisi kama group tumeona ni heri aweze kumuunga mkono Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, kwa sababu Matiang'i amekuwa kwa siasa, amefanya kazi na serikali, kwa hivyo anajulikana zaidi kushinda our Justice Maraga. Jotich mag Huduma Center kaachiel gi migao mar thieth e kaunti ma Bungoma ochiwore mar golo remo mar konyo jotuo man kod nok mar remo. Moses Wetaya, motelo ne weche mag remo e migao mar thieth e kaunti ma Bungoma, wacho ni kaunti no dwaro fuko remo maromo 1,300 e dwe ka dwe mar konyo jotuo machopo e kar thiedhno. Were otamba bio sitawe na leo tumejitokeza ili tuweze kufanya huduma za kutoa damu kwa staff na pia kuhamasisha wananchi ili waweze kuchangia damu, kwa sababu kuchanga damu ni njia moja mwafaka ya kuweza kuokoa maisha. Kutoa damu ni kitu cha maana sana. So why are we donating blood? We are donating blood because of patients who are in need of blood. These are cancerous patients, sickle cell patients, na malaria, especially Western Kenya. Watu wetu wanaathirika sana na malaria. Na watu ambao wamepungua na damu kwa sababu ya malaria wanahitaji damu. E weche mamoko bende en ni jonyuol e skul primar ma Serewet mayudore ka chung'od bura ma Emurua Dikir sani ywago rach mar apaya madhi e skulno, gino mosekelo ng'ikruok e gedo mag kilese manie alworano, ma bende osir gedo mare gomenda maromo $57 gi kambi ma Safaricom. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo lero, jodago kwayo jotelo makono mondo resgi e midhiero makamano. Mae kaka chal mar apaya madhi e skund primar ma Serewet chalo. Apaya ni ok nyal kal gi kit nyamburko moro amora, mak mana tinga ma bende thuth ni miwuoro.
Kopogre gi thiro chenro mag wuodh jopuonjre, jopuonj, jonyuol, kaachiel gi jodak makono. Apaya ni osethiro chenro mag gedo mag klese skund primar ma Serewet, ma bende osir gi kambi tudruok mar Safaricom, kaka jodak makono lero. Hiyo njia ni mbaya. Hata sisi nalia, hata kama nakuja hiyo terekta karibu na kanyaga mtoto. Tumepata utamini kutoka Safaricom Foundation, lakini shida imejaribu kusuia kidogo. Kuna gari ambayo ilikuwa inaleta cement, lakini imesindikana kidogo kwa sababu ya barabara. Mvua ilinyesha na ikasuia cement ambayo ilikuwa inaletwa. Ekinde mano twake skundno, jaduong' gweng' makono Joanna Kamilan, kaachiel gi jonyuol mag skundno, nokwayo jotendgi mawuok e kaunti ma Narok mondo resgie midhiero makamano. Tunawaomba yule mtu akona uwezo, wewe Patrick Ole Ntutu, kama ni Sunguli, sababu baba ni Kilgoris, tafadhali mtengeneze hii barabara kesho, haimalizi hata 10 hours. Hiyo barabara ambao tumeomba ijengwe ni barabara ya 320 meters only. Tunaomba mfanye hiyo kazi, maana ikichelewa ujenzi wa hapa utachelewa pia na itaathiri watoto na wakaaji wa hapa. Chenro mag gedo ichano tiek dwe mar 6 mondo jopuonjre ochak tiyo gi klesego, ka gisani to gisome lwasi marach mokalo, kamoting'o nyaka apis japuonj maduong', ma bende itiyogo kaka kar tedo. Kambi tudruok mar Safaricom nochwalo sir mar gede skul no, bang' Citizen TV noyango elela rach mar klese skul no higa achiel mokalo. Anthony Achayo, Ramogi TV. Pinje mag Afrika lalo omenda maromo dola bilion 89 higa ka higa ne omenda mitiyo godo tok chik. Marien kaluwore gi lipot ma janon buge maduong' mar sirkal Nancy Gathungu. Lipot ni molosi koriwo lwedo kod riwruoge mag nono buge omenda oyango nyaw e kaka itiyo kod mwandu mag oganda. Isaac Okech nigi ler mathoth. Lipot manyieno yango ni pinje 16 mag Afrika lalo dola bilion 88.6 higa ka higa e tiyo kod omenda e yo ma ok owinjore. Mibadhi, rem chulo osuru kod keto nengo ma ok owinjore mwandu mag ohala en gino machwalo lwasi makama. It has been realized that in terms monetary terms, what is lost because of illicit financial flows is much more than all the debts of the African countries put together and all what comes into the African countries put together. So it is in our interest to arise, use this report and do something for our government. And we realize that if we can combat to an extent illicit financial flows due to the various either corruption measures or due to lack of coordinated effort or due to lack of critical and serious action, then perhaps we can actually finance our budgets comfortably without having to go to development partners or without having to incur public debt. Apar gario kuom pinje 16 mane onon e lipodni ne oro nonro ka otenore kod sectors kaka mag bengi, gedo kod kembe mag golo mwandu manie buolo. Bende lipodno yudo fuok maduong' e kaka itiyo kod omenda e sirkal, nyap mag chike kod rango kaka omenda tiyo. The weakest link has been lack of sanctions, not just within our countries for those who are culpable and who are actually involved in this menace of taking out our resources, but also lack of action in where these resources are coming in. Thoth pinje mane lipod no rango, duol mag nonrogo ne oyudo pek ka otenore kod yudo buge mag omenda ka moko kuom bede sirkal ne orem siro gi lwedo. Tiyo kod omenda marach en gino ma osemedo bedo marach kaluwore kod tiyo kod kit omenda mag lony manyasani kata cryptocurrency, medruok dwaro mar mwandu manie buolo, kod medruok gope ma pinje nigo, ma keto matek rango kit omenda ma ok owinjore donjo e pinjegi. Kata kamano, nitiere dwaro mar riwo lwedo e bede sirkal kod sectors mag ji giwegi. Isaac Okech, Ramogi TV. Liet mar siasa pod nenore e kar chung'od bura ma Lego Usonga bang' kok wuok e ombulu ma kor gwenge mane obagi e duond buch ODM ma bende nyorumo kono odiechieng' manyoro. Kaka jafwambo maro Anthony Achayo lero, gwandruok mawuok e kind jogo manolap dhogi ndong' ne bedo jakom mar kar chung'od burano ma Lego Usonga ema kelo luoro. Weche nobedo matek e skund primar maboro mayudre kar chung'od bura ma Lego Usonga, kama duond bura mar ODM nobage yiero mage mar kor gwenge ma bende norumo odiechieng' manyoro.
ODM power. Liet mar siasa nomedore kinde ma jotayierogo noyango koth rondo kaka jaloch gino ma Alfayo Abuje ok noyiego kata matin. Koseyo yierogo mowacho ni nene gi mibadhi. Wang'eyo na wachung' jokombariyo madwaro lego Usonga. Nitie joma Alfayo Kacha Abuje mochung' madwaro komra lego Usonga. To kod jaduong' Thomas Okoth Rondo. To kalure kod yiero motim majiwok oko. Ng'amobedo jakom en Alfayo Okech Abuje. Ok wawach ng'amolandi. Abuje nyomiwa na thuolo ma wuothe e ward adek kende. Ward manyan ward ma Usonga, Central Alego, kod Township Ward. To Koth nyoyudo thuolo ma wuothe e ward auchiel. Abuje nomedo yango ni obiro telo ne chenro mar duond od bura mar ODM e gwenge ma kono koyango ni ene jakom. Omiyo jakom moyanga lego Usonga kendo mochung' mokirre en Alfayo Okech Abuje. Rowere ma kono ma bende otelne gi Kevin Onyango nolero ni gin giyango Alfayo Abuje kaka jakom duond od burano e gwenge ma kono. Rowerego bende nokwedo jogo matemo donjre gi tend rowere e gwenge ma kono. Chairman madhi tiyo Alego Usonga ma japiny oyiero en Abuje. More power to the people, more power. Moko kuom jodak ma kono bende osiro kang' ma Alfayo Abuje nokawo, ka moko kuomgi to kwayo tend duond od bura mar ODM mondo donjre e wachno e tieko liet ma kamano. Duka uje duong' magubo maonge kumochike nudwa mikom. Nyalore. Women power. Abuje power. Wabro kawo paro mar twatiyo kod wan jaduong' to wakia. Wan wang'emo na Abuje. Antonia Chayo, Ramogi TV. Joriemb boda e kaunti ma Migori okone josiasa mondo otim siasa mar kwe e kinde ma bende giwacho ni ok gibi yie mondo mi oti kodgi e kelo koko e romo mag siasa kod rombe mamoko. Jafwambo maroma Migori George Juma keto wailer. Siasa mar koko mosnende kaunti ma Migori kuom kinde malach osebedo ka kelo midhieche ma opogore ma oting'o ywak mag oganda kaachiel kod kata lal mag mwandu. Oganda ma opogore ma oting'o jokanisa, rwego mag oganda kod mamoko osebedo ka kwayo kwe kaunti ma Migori. Mae bendo jiw kod tend boda e kaunti ma Migori. Wendo ka kwadware siasa. Wanodwaro kaka jowa ma jo boda mondo dongre. Kin nitie giminyalo kel mar dongruok mane mwadwaro. Iyudo ka tinde jo siasa olokore ka gidwa dhi e liel to gibiro kama jo pikipiki nitie to gimiyo jo pikipiki siling 55 mondo wuogi otel mbele gi kago pikipiki kago kot ni tin ni gidhi kelo koke liel. Kidwa wuogi dhi gi nyithindi ya siasa. Joriemb boda ma oriko ne wuoyi kinde nyasi mar chiwo pika auchiel ne joriemb boda mana piogi ni owang' e kinde koko mar siasa e gwego mag North Sakwa e sub-county ma Wendo. Romo bila ne wanene olosi kod achiel kuom josiasa ma olap dhoge ndong' ne komno mar gavana e kaunti ma Migori. Ne okon josiasa e kaunti ma Migori mondo nya kwe kinde duto. Kaka jawendo wadagi wach manyiso timre sangla kagak kendo wakwedo gi yo mamalo kabisa. Oko wane siasa ni wane sa dongruok. Kar mondo ikelne jowa dongruok to iniketo nyithiwa gojo moko kendo wang'a piknigi. Kendo wagone bwana gavana erokamano kuom neno nwa lit ka pikipiki wanowang'. Pikipiki kogo dugu to chumbi mar Kobole odonjo. Pikipiki kogo dugu to mo mar chiedo donjo. Kendo ja siasa manotiyo mar wang'o pikipiki ni meke jok manodhi kanyo ma bende otero mana customers. Otimore marach kendo ja siasa machalo kamano owe kethonwa siasa masani sa podi. Joriemb boda e kao tele ko jagoro ma joriemb boda e sub-county ma Wendo Vitalis Atinga wach ni ogimor kod siasa mar koko e kaunti ma Migori. To sani sethuowa gi jomoko ma ikawo ikete team ni biro wang'a pikniwa to gin jowa. We thuowa kaka jawendo. Wendo wariwore kendo wan behind the governor marwa mar Ochila Yako. Gikwa josiasa go moyie mondo kotim tijegi mane yiergi mondo koro gitim kendo githegre kod siasa momondo. Waseyiero kendo ng'ato ka ng'ato noyiere e kom manotiye. Wan kod wajumbe, wan kod MCS, wan kod governor. Miyo wawe uru thuolo mondo waket kwe e Migori, moko waket dhao ka kod kacha kiketho gik moko. To moloyo ni wawe ne governor Ayako thuolo mondo mi oti. Ng'ato aoko ni biro ketho kwe ma Wendo, ki ng'ato oko ni dhi ketho kwe ma sub-county machielo ni ketho nying jo boda gi jomitiyogo. Wan ok ti kodwa. Jakom mar Bonispa ma Wendo Isaac Ochieng' kod warep machon ma West Sako Philip Odero obedo chopo nyasi no ne okwajo siasa mondo koro thegre kod siasa mar koko kaachiel kod siasa ma omondo.
Adago erokamano ne Governor Dr. Ochilo Ayako kuom bedo gi chuny mar ng'uono mar romo ne joma noyudo chandruok machalo kama. Ok bi morowa ne ngima nyithindwa lal, ok bi morowa ne gechewa iwang'o, ok bi morowa na pikni wa iwang'o. Ng'ato ka ng'ato noyier kama onego tiye. Gavana Ochilo Ayako tiyo Migori County. Mjumbe moro amora manoyier onego tiye e constituency ka constituency manoyiere. Joriem boda gi ne opoyo gavana ma Migori kuom konyogi e nyiewo pikni 6 mabedo koro mi jowetegi ma pikni gi ne owang'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwaramogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni ruoth machon Amoth Kowira. Amoth ne ruoth manotiyo gi jorochere, kaka kamano dalane osebedo kod ruodhi mamoko. Winjane mbakano kod jata chenro marwa Walter Nyambaga. E gwenge mag Segere kar chung' od bura ma Lagos Songa wachope dala ruoth Amoth Kowira mar yudo sigande michak miwa kod ruoth machon Livingstone Ragen Amoth e kinde ji mamoko manie dalane ka. Abedo ruotho to sani ase retire koro ana yweyo. Amoth en wuonwa nene en senior chief monwang'o senior chief mare 1943. Amoth onyuol owacho ni ndalo manene Thompson jowuotho kadhi Kamomia to en oneno Thompson mano waneno nonyuole higa 1880 something. Kowira ne onyuole kanye? Konyuole skul ne onge. Ma skunde gi chako kakoro osebedo ruoth ka. Nikech nene en Mlango Mang'ong'a. Ng'ong'a uno dima. Ema ne chief mar Alego. To ne en Mlango mare. Higa mar 18. Ndalo no skul ne onge maber. Omiyo skul ne kodhi. Ne nang'ama ne kwayo dhok. Mani skul mani no somo mahinya. E higa mar 18, nyakwar Ng'ong'a kod Dima bende ne ok odhi sikul, ne ofwenyore ni kod rieko moko mane chakore kuome. Ka jaduong' en senior chief ka, to wuode mokwongo miluongo George Owira Amoth, the late DC mar Laikipia. Mano ne wuode mokwongo, to Nyasaye ne okawe higa 72 kotiyo ne sirkal. Waseneno Protas Ong'inja Amoth bende ne diyo ka. Waseneno Governor Cornel Rasanga. Waseneno Dr. Patrick Omwanda Amoth. Mago gin joge duto mosebet ka nyithinde mosebet kod tije makamagogo. Wuode miluongo John Otin Amoth ma bende oretire kaka senior chief. Aya bende kabiro 90 Otin otho, to koro bende akawe nyaka 2008 kaka baretire kaka senior chief. To wuonwa ne en senior chief, en wuo mar ariyo. To wan dala ma Segere ka. Nying ni gerowa kaluwore kod tim mane kwarwa timo. Neno hero jiwoko. To kendo neno rito ji maber. Ai kod kaka jowa minyuolo wigwagi kuonde ma gitele. Yudo ka gitelo maber. Girito ji maber, koro yudo ka nyinge chani gi madhiadhia hamano. Makata joma bende wanyuolo, kata joma biri toke. Dongo mana gi ritruok gi luor cha. To samidhi kata manya nyako moro kuiwacho ni owuok Amoth Kowira. Mani chido chunyi koso miyo weche bedo mayom. Sama dhi manyo nyako moro oko to ng'ino Amoth, mano percentage moro mang'eny mamalo. Koro imini wacho mana matin. Amoth Kowira ne oyangore kaka japur to kod japith
malach. Ndili mupuro ng'eny kaka wuon gi nene en wuoyi mar adek to ne koro en makoro jowadgi otho koro duong' en makoro noduong'. Koro gimotimo ahinya en pur makata achiel kawuono nyathi amotho yoyote nyaka bed japur to kod japith. Omiyo mbaka mar lweny mar ariyo kendo kaka moth ne oyudore pinje ma oko e higa mar 1940. Jolweny mane okawo mikre majoratingi ne ogomo loka. Negri rebel against the administration maneno kucha. Nokawo gi kae chief adek East Africa mondo gidhi mondo giwuo kod joratingego mondo gikel kwe mondo lweny no dhi mbele. Gino kusini odhi nyaka Misri, odhi nyaka Bama, odhi nyaka Abyssinia. Giwuoyo kod jogi. Giwuok kae kod Kasina. Mano higa mane? Kasina giwuok 1940. In kod Kasina ndo mamano maro Ukambani. Ka gidhi wuoyo kodgi mondo lweny no gikedu gikonyo lweny no odhi maber. Mane kama odhi e lweny. Ma iluongo ni Waluoto. Waluoto. To ere kaka dhodgi noyudo bedo ruoth? Ng'ong'a Kodima manene en ruoth mar Alego. Ng'ong'a ni nonwang'o ka Alego nene itiyo gi ruodhi mek dhoudi. To Ng'ong'a ni manondiko barua to yeyo dundu boterno bwana Kisumu. Neno dwaro ruoth mar Alego. Okodwa ma clan, odwaro mar Alego. Ndalo chato nene clan. Emane ng'ato clan ka clan ne kudu ruodhi. Koro ng'ani maneno omi ruoth mar Alego ko apply bokaw barua bondiko botero na gudundu. Kae mane ng'ong'o bede ruoth. Koro en wuon nobedo mulango maro Ng'ong'a ne kwop wuon gi bende ne mulango. Koro ka wuon gi neti to kawe mondo kony Ng'ong'a. Bokae ma Ng'ong'a ni otiyo go higni go duto. Ndalo nogo na headquarter nenu Lirego mano Mumias. Kae mano wuka to biro jaute ma Ng'ong'a kodhi Lirego to duogo. Ng'ong'a ni noneno no mai en jaute maber monego mi ruoth. Kae ma bang' tho Ng'ong'a otemo ng'ato ka henda, otemo to ok no owuok to gikoni en manobedo ruoth mar Alego in late 20s. Amoth bende ne jadoho. Wuonwa ne kod mon. Okawo mond jowadgi, okawo kata meke namba to kakwan okana hol nikech ne koyiena na hol namba sine ko ajati ngudwaga ni holo to ne okawo mond jowadgi bo pidho kubedo mneji kendo ka meke bende nitie to kotho motho to koro dung mona 12 emani yelungi ne mon mang'e. To ere kaka ne oritogi? Ng'ato nyalo penjo ni ka in mon mohewo 30 to ere kaka di tem ritogi mabende dala chung' mana malong'o? E kindeno ere kaka ni rito? Jaduong' ma wuonwa ne kod kaka wacho ne japur. Ne kod dere meke miluongo ni mondo. Manene en wuon en go ng'ato ka to monde wegi bende ne tiyo tich mang'eny. Nene kaka nene kod lowo monde gi puro to ne kita gi dhok kechowera kwargi kotho wuoni kotho to gi dhok mang'eny. Nyimege ne bende ne nitie manyuo mang'eny
kuru dhako ka dhako ne ma omi ndalu to kod dia duk manyedho mai kaka ni urito mondigi kayo ko makosa nitie kata kech mo nitie tido mondo titwa mobel dhako mama mochano kati gweng nukopenen generous itu tumbu ide cheka community mama chiel mano emane twa modi dero dala kadala mama chiel tu en mano tumbu ko ineno dhako mai kichikayo gi nyithinde titwa moni cham na mane wode oknodwa ni bet mang'eny kod mamani ibet machiegni kode nikech kaka polygamous home inyalo bedo kod nyiego makata wadu ok nyal konyo. Jaduong' ne dwaro wach mar skul to wach mar pur. Kaka cotton mane ok obiro ka gin e joma nokwongo pidho cotton bokelo jinari nderika. So nyithindo nokedogo machiegni nopuonjowa nikech ne kodhi skul to puonjo kaka ng'ato nyalo bet maber makata kidhi skul to nitie puonj mar klas kod kaka ng'ato nyalo dak goganda mano noketo aye jaduong' ne kodwa gimiluongo ni miriambo orasango kanondi daktari Omwando kanondi jokamoth wacho ni adiera makuond ng'ato an adongo baro mama jaduong' ok okelo ajuoga jaduong' ka nituo to osiptal wan ahinyo tero ka Dr. Rao ajuoga wan ok wanene gimoa to ok otamo nyathi dhi nwang'o batiso. Erokamano Nyakwaramogi, wadhi e yweyo machielo akawa duogo to wabro duogo gi mamoko kapok wadhi wan gi ote moko ariyo adek madwa som. Senior Patrick Ominde mar Kisumu Police Station iwacho ni imor gi Ramogi TV. Pole ne familia mar Fona Bangili, ok en Bangili en Bangali, mano jafwambo wadwa manche nonindo Kisumo. Kaeto otang' Obungu pumbi sirkal mondo rangie wach mar SHA, jotuo ok yud services maber to gima penjo sirkal ochomo kanye kod piny ka osuru to wachulo. Kaeto aneno TV maler, weche manyien choponwa makare. An Janes mar Kambogo, erokamano ahinya Janes. Kaeto mogik makwach kani Nyamongo, apenjo ni skunde ailano to pod ni ei Kenya koso mano e piny mane? Aparo ni skul mane apaya madhi e racha. Kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani pod jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Kasayo ku okinyewa lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyethi. Lakini odhi nam mondo ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mabar kuonde moera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa na wini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Craving an extra
extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jagol mar Manchester United